Rirog mine Mombasa midero ni Mama Kenya Foundation koni en midhiero ni masiche mag nek maget rowere pacho ka podhi nyime higa achiel bang' rowere midero ni Gen Z ne bago ng'anyo. Minego ma ne oromo Uhuru Gardens Mombasa kendo moko misuma mar paro rowere duto mosewito ngimagi e lwet obila koni giduto gibiro wuok oko tarik 25 dweni mar yalo kwee odiochieng' ma bende rowere chano bago ng'anyo mar kwedo nek mosetimore. Gidwa ni jotelo duto owuog oko makwedo masiche mag nek ma jopiny osebedo ka kadho e lwet obila. Komachielo bende gikwayo obila mondo otiyo gi teko mokalo kiewo ka girakore gi jong'anyo machwalo ng'ur maggi. Nyime kaka mon dwaro amani. Okadwa kendo nwabiro ywago nyithiwa. Wasenywago nyithiwa ya nyithindwa mwanyuolo. Ini nyuolo nyathi ing'eni osomo ano yud tich ano konyi. Ero iwacho ni osetho. To koso nokoso. Otho nodwaro hakine. Wadwaro chung' gi nyithiwa mayowuoyi. Wadwaro chung' gi ji duto kelo amani Kenya. Kech kantie lweny, kantie remo, ohand ji kethore. To wan kaka joluo man Mombasa kae, tije wabet ga manual jobs. To ka onge amani, nyithiwa nindo kech. Omiyo wachako safar makawuono. Kwa paro nyithiwa mane notho, watimo kanyo candlelight. Adier mar Nyasaye ni Albert otho. Ano kabinyiso ni Albert onindi gi kwe. Albert ochunga pod dwa chando sirkal ni. Chandra jogi jomone gibro nere. Nyasaye machulo nikech onge gima Nyasaye okne. Wan wabro gore ni wachi, wadwa gore ni wachi Rexi. Wadwa gore ni wachi nyithindo temo tho, nyithindo gi gin nyithindwa. Polise gi wane mwanyuologi. To polis ok nyal kao nyathi to dhi nego maonge gima nyathi okoso. Wadwaro kwe makende i Kenya ka. Wamama mantie i bunge oling' thi wakian gir parango. To ginde lit en mar ng'ama miyo. Wadwaro haki marwa kendo wadwaro kwe mondo bedi Kenya mangima.